Team Kenya manyiri matugo tuke mag volleyball Malkia Strikers dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag FIVB World Championships ma ibiro bagi e piny mar Thailand e kind tarik 22 dwe mar 8 nyaka tarik 7 dwe mar 9 higa montiere ni. Team no moting'o jotugo 20 kendo itayo gi kocha Geoffrey Omondi timo ikruok margi e alap Manyayo National Stadium. Kenya nigi geno mar timo maber kipimo gi higa mar 2022 e piny mar Netherlands kama ne giloyo team mar Cameroon. Kodong mana ndalo matin to team no wuok pacho ka endi yuore tuke mag osiepe piny mar Vietnam. Kwan jotugo bibiro duok piny nyaka jotugo 14. Kenya nitiere pool G kama oting'o timbe kaka Poland, Germany kaachiel gi team mar Vietnam. Kila mtu anajituma area yake. Coaches wanajaribu kuintroduce not new things but just to polish on the things that we really need to work on, like reception, service, the blocks and attacking in areas zenye to make good points when we go there in the championship. Vile unaona tunang'ang'ana kwa sababu hii ndio condition tuko nayo. It is not the best, but we have tuned our mind to fit into what we have at the moment. We are preparing well. The team is in high spirits. Today we are having a friendly match with the juniors to try and help them also come up. And the camp is full of happiness.